Moko kuom wuone e gwenge mag North Kabuoch e kar chung'o od bura man Dhiwa kaunti ma Homa Bay koro wuok oko mar jiwo joma chuo mondo kaw ting' mar konyo mine utegi piro kendo rito nyithindgi matindo mano ni nyithindo odongo ka gin kod ngima makare. Ma en kaluwore gi puonj ma giyudo e wi rito nyithindo ma hikgi ni nyaka dweche 3. Ali Abich miyo waler mathoth. E gwenge mag North Kabuoch e kar chung'o bura man Dhiwa, riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Child Fund marango ngima nyithindo ma hikgi ni e kind 0 nyaka 3 mar neno ni gidongo e yo mowinjore ne ochako chenro mar chiwo puonj ne wuone e gweng'no e ber mar bedo machiegni kod nyithindo ka gikonyo min utegi rito nyithindgi e yore mopogore kata e seche ma min nyathi onge. Lucas Onyango en achiel kuom wuoro mokawo ting' mar rito nyathine, kawo pire kata e kinde ma min ode onge, kawo koni kuom thuolo malach. Thoth joma chuo bolo mana ting' mar rito nyithindo ne joma mine kendo gibed gi thuolo mar ng'eyo kaka nyathi onego bed ni dongo. Egi chon ne an kuom kia to gi sani koro kawuono an kuom ng'eyo nikech nyathi kare en marwa ji ariyo. Onyalo denyo, tanyalo ruone nyuka momadhi, kata anyalo tedo ne kuon mocham ka en nyathi moseromo chamo kuon. Anyalo chwako ne kata chak momadhi. Ka sama min gi onge, kata kopo ni odhi oko lepe manorwako, to an kod ng'eyo sani nonego bed ni alonyo gigo taluoko, to kaseluoko taloko ne manyien. Lucas wacho ni wuone makawo ting' mar piro nyithindgi e kinde ma gidongo ikawo kaka jogo maonge dwol e utegi, kawo koni ber mondo miyo kaachiel kod wuoro kaw ting' maromre mar rito nyithindgi. Nitiere chwo mang'eny mosewacho ni chi ng'ane oloyo, chi Lucas ni oloyo Lucas manade. To mano ok rachna, nikech sama rito ngima nyathina kanodwanyore to aywe kata kawe taloko ni lewni to aluoke to aneno ni ngima nyathino ema kine konya. Mama ting'o e dweche 9 monyuol nyathi koko chako pidi machiemoro nyathi wuothi. Nyathi odong' e wiye makata nyathi oyud mana kadwanyore. Ok nge ng'ama ng'iyo en ma en godo kende ka ji chiemo e mesa. Kik iket nyathino kama chiemo biro lilo na kado kawuono. Ana chiemo to kare ber moloyo. Moko kuom joma chuo ma bende okawo ting' mar piro kendo rito nyithindgi wacho ni puonj ma giseyudo wach rito nyithindo miyo gi mijing'o mar bedo machiegni kod nyithindgi ka gikonyo kata min utegi tero nyithindo e klinik ka gijiwo joma chuo mondo kik we ting' mar rito nyithindo ne joma mine kende. Koro wapuonjore gik mang'eny e weche ler, e weche rito alwora, kaka alwora nyathi nyalo bedo gi kwe kich kwariwore pamoja to nyathi bende dongo kohero wa duto te. En mondo mi nyithindo ma wan go odag e ngima mowinjore. Coordinator mar Child Fund Mary Ochieng wacho ni chiegni kuom nyithindo 100 manie kind higa 0 nyaka 3, 43 ok dongo e yo mowinjore nikech giyudo arita makare kuom jonyuolgi kendo mane makoro miyo gidhi nyime gi chenro mar puonjo joma chuo ber mar kawo ting' mar rito nyithindgi. Statistics wacho ni kuom nyithindo 100, 43 kuomgi ok dong maber mowinjore mondo mi obed gi full potential margi. Mano en atamalo mang'eny omiyo chuno nyaka walok kaka wang'iyo nyithindo mondo mi nyithindo gigo mowinjore manyalo miyo gidonge e yo makare momiyo gibed joma dongo manyalo chopo dwaro monego bed ni gitimo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich kuom lipot mamitno kendo en gima ber mar neno ni kinde machon piro nyathi matino en mana joma mine ahinya e dala to sani kaka yudo ka en gima wuone bende rwako nyiso ni anyuola biro bedo gi kwe